higa mar 2023 piny ngima nobedo koda buok kaluwore kod gima ne timore e bungu ma Shakahola kama jatend kanisa mar Good News International Ministries Paul Mackenzie ne chuno ji obed gi kech manokelo tho moko kuomgi kama moko mane temo ringo ne ideyo kaeto ikogi e bunguno. Kane tiek kunyo liete mane ni kanyo, ringre maromo 429 noyudi mag jomadongo kod nyithindo. Noresi jomadongo 67 kod nyithindo 25. Mana jumbe mokale sub-county Marongo, kanisa machielo ni e Nyong'ong manomilkie St. Joseph Messiah Mission of Africa. Tok ji ariyo mane ilamonegi wito ngimagi. Joma moko 57 noresi ka kanisa no gisani olor. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo kanisa makoch? Lipod Shakahola mar nono chendo kanise ikete tim karang'o? To bende odhi konyo e weche mag alama. Bende dwaro konyowa e twakni antiere koda Millicent Otieno mantiere e studio wa ma Kisumo. Imore Millicent, erokamano maduong' mar bedo kodwa e Ramogi TV odhiambo masani. Oimore ahinya Jael kachiel gi jowinjowa mantiere mawinjowa odhiambo makawuono. Erokamano Millicent, sama koro wang'iyo dibed ni gima timore e kanisa Marongo ni en gima dibed ni ochal gi ma Shakahola, magi gin kanisni makoch. Erokamano ahinya kuom penjono, to adiera mano en gima wahum nono kendo ji penjore ni to be nitiere gik maket e weche motimore Migori kaluwore gi moko manosetimore Shakahola. Koso bende nitiere kanise moko makoch mapok ofwenye nikech ing'e ni sani wang'wa ong'ong'ore e Migori kane wach Shakahola dhi karumo to kendo makoro biro. Chutho to wawacho ni ma otimore Migori ni nitiere kido moko machal. Timbe moko modwa chal gi timbe mane timore manotimore Shakahola. Kiyudo ni jogo manitiere e riwruok ni miluongo ni kanisa mar Melkio ni nitiere timbe moko wachore ni otimore e kanyakla mar oganda no maket gi gigo mane timore Shakahola. Kuom achiel kuomgi gin jogo mane osewacho ni gin koro gilema lema, kata bed ni ng'ato tuo to gin koro ok ginyalo dhi osiptal, giweyo yore ma wayudo godo thieth mag pinyni to gin gikawo yore moko ma gin giwuon giwacho ni kiselemo to lemo no oromo. Kido no ne wanene Shakahola, emomiyo yudo ka Shakahola ne wachore ni nitiere jok mane gitweyo moro makoro kalo tong', ng'ato tweyo matundo kar tho nikech otweyo no lamo. Mago gik moko ma gore mbum ni Kamelkio kacha, gik makamago be chal ni osebedo katimre nikech ji nie lamo, ji nie tweyo, gin koro girango mana lemo. Makoro nitiere gik moko monego bed ni gitimo maratich gipogore go, koro gitimo magin madin gi no owacho mondo gitim. Chutho ineno ka jogo mane oresi dong nineno ka notergi osiptal kiyudo ka ngimagi nok ber ahinya, to nineno ka gitamre thieth manyasani nikech giwacho nang'o, gin kaluwore gi ratich gi chike mag kanisa gi no ok gidwa mondo rang gi kata mondo thiedhgi gi thieth manyasani. Emomiyo wacho ni nitiere gik moko matimore makoro waneno Migori machal gi mago mane waneno Shakahola. Kata kamano no osewachnwa ni ji ariyo mane oyudi ringre gi ok wang'eyo ka dipo nono ni ringruok mane oyud Shakahola cha kadibed ni inyalo tim nonro, dipo ka wanyalo fwenyo mago maling'ling ma pok wang'eyo kata manyocho pok oket ayanga. Millicent, ng'ato be biro penjo nikech nitiere penjo maduong' mawuok kane watimo sigana no. Nitiere achiel kuom joma lemo kanyo mane wacho ni en yie mar ng'ato maendi en kaka wan watimo chenro magwa. Bende kopogore gi mano, mana nyocha kendi bende nitiere kanisa moro Kilifi mano omaka jadolo mare magiwacho ni ere kaka itayo kanisa tionge biblos. Wacho ni en kanisa ma Jokristo to onge biblos moro amora, kare puonj michiwo gin puonj mage. Dibedi magi gin moko kuom ranyisi ma bende iwacho go? Mago eko adiera nitiere andong'e mang'eny. Tachiel kuom mano nyalo bedo ni ka ji obiro ni gin kanyakla mar jok moyie, nikech ng'eni watiyo gi kanisa sani to nitiere jok kanyakla mar jok moyie nikech nitiere gima giyie kuome kata ng'at ma giyie kuome kata puonj moro magimako.
Emomiyo yudo ka gima ne timore Kilifi cha, gin koro gin gi puonj moro ma giluongo ni mane ratich gi mane gima gigeno, to en puonj ma samoro ok oyiengore kuom wach Biblos. Chutho kanise, obed mar kanise manyachon kata kanise mag evangelical kata Pentecostal manyocha obiro manyien gi, kariwore nyaka kata ministries moko mowuok gi, chutho ng'eny gi jaketo msingi gi e muma, yani siro margi bede muma. Tiyudo ka koro mar Kilifi ne beto opogre matin nikech koro gin muma ni be ok gikaw ahinya. Kata kamano, kata kanise mokawo muma momako muma kaka puonj ka giyudo puonjgi, inyalo yudo ni moko kuom gi be gitiya gi weche ma giyudo muma to giloko mondo timang'o, mondo donji kaka gin giwuone ma gidwaro. Kati yudo ka ng'ato kawo kata osomo kamoro achiel ne modhi omako ni Yesu no chango ji, koro Yesu wano kama ne Yesu odhi osiptal, koro itidwa dhi osiptal ang'o. Koro yudo ka puonj aina gi miyo ji weyo nono tie muma. Nitiere kata chokruok moko mag oganda ma wanyalo kata kaka kanisa ma samoro chutho gik ma gipuonjo opogore gi puonj mar Kristo kata puonj ma gik ma muma dwaro mondo walu. Emomiyo koro ichikowa kaka jokristo ni nyaka wanon wechegi mana ka Joberea ne nono ndiko. Jomoko ikwero kata ni kik som muma. Koro magi gik ma koro waneno ka emomiyo yudo ka ng'ato nyalo pukore ni opogore kata ganyuola mare. Idhi koro idak kanyo in kendi ni kanisa ni obedo kaka nyuolani. Koro yudo ka mano koro moni yudo nafas mar go mbaka gi joma moko mondo kapo nono ni both to giduoki e yo makare ma chik onego bedni yiengore e weche mag Kristo kalure gi gik ma muma dwaro kata kaka kido ma muma dwaro ni mondo wadag godo. Millicent, nitiere ratiro mar alama bende nitiere chikewa ma pacho kendi. Ere kaka koro ikete ratil, miwacho ni kaendie mato ratiro mar ng'ato mar lemo to kae to koro okalo kiew kata koro odhi marach. Chutho nitiere pend chike mag piny oketa yanga kaka ji onego wuothi. To kanisa kata chokruok mar oganda kata riwruok e yie mar oganda nitiere yore monego bed ni giluwo mondo gibed koyang gi ratiro ni mane yo magiluwo. Mana kaka iyudo ka chama mag siasa donge gin be gin gi ratiro monego bed ni jiluwo, iyudo koketne gi nyaka registrar of political parties manyiso ni nitiere kaka iluwo kaka gichanore chenro magi. Kiduogo e wach kanisa ka, e pend chike wa nitiere gik moketi gi ratiro gi yore monego bed ni chokruok mar oganda ni luwo kalure gi weche mag kanisa. Achiel kuom gi en ni kiketo ji kamoro achiel, kanisa nyaka bed registered, yani nyaka gidhi magindikre. Nitiere ndiko ma nyaka gindikre mondo giketa yanga gino magidwa timo, yie gima giyie kuome kata yore magidwa luwo mondo yie gino obed kare kata mondo gitim ratichgi, gibed gi ratichgi e yie magiyieno. Emomiyo yudo ka kanise machon kaka jo Katholik kata Joangili mago kanise mane nitiere machon kata Maradwen nitiere kaka giritore kalure gi chike. To chike mag kanisa gi nyaka dhi kamoro achiel gi pend chike mag piny to gi ratich oganda nikech nitiere human rights. Koro gima kanisa timo, kanisa ok nyal bedo gi puonj mopogore gi gima ne Yesu owacho. Nikech ang'o? Nikech ka Yesu no ema giketo kaka ratil magipime gik magitimo, to koro nego gitim gik mane Yesu timo. Ane pok aneno kuma ne Yesu okete ji mobedo kech ma ji otho. Yesu ne kelo ngima, ne ok okel tho. Omiyo yudo ka ni kanisa ni nitiere moko, emomiyo yudo ka ne nitiere andong'e mane yudo e kanisa mar Melkioni. Ni penyo ni to nobedo registered nang'o? Obedo registered kaka gine mar ohala koso obedo registered yani kaka nondike chenro margi. Be lure gi ratiro be en achiel kalure gi pend chike to gi kako nego bedni chenro magi onego bedi. Koro mago gik ma pod dhi mbele pod inono wabro ng'eyo mbele ka nikech ne nitiere andong'e moko mane osebeti. Koro ento koro Melkioni wadwa tiyo go mana kaka ranyisi
to wabro yudo ni chutho ok en kende. Kore momiyo yudo ka kanise moko nitiere kaka osendikgi maber, manyiso ni kata pesa ma gichoko onego bed ni gibedo godo ratiro, giketo ne ji mbele gima gidwa timo, kapo nono ni nitiere kaka gitiyo gi sadaka ma gichoko go itiyo kodgi nang'o, ka gidil gi ji, nitiere weche mag ratich oganda, nitiere weche mag kaka ji wuotho kamoro achiel kaka jo Nyasaye. Koro mae chenro ma kanise onego bed godo, to gin gik mipime ratil kaluwore gi pend chike mag piny, to gi kaluwore gi gima Biblos wacho. Chutho Biblos emonego bed ni wacho ni kaka ji nodak kama e muma, to koro kitimo gimoro mopogore gi mano, koro kanyo wabro chako ng'e ni jogi gin gidwa bam. Ka gidwa ni ok kwergi, kata ka gitimo gimoro marach ni to ok kwergi, to wapenjore ni tang'o momiyo ok gidwa mondo kwergi. To kiyudo ka nitiere timbe moko ma kendo gidwa timo mayombe mopogore gi kaka oganda odak, nikech kata joluo kitgi gi timbe gi donge nitiere timbe moko mane ji oritorego gi chike moko mane ji oritorego miwacho ni ng'ato kotimo ni kama to koro kae ok ikal tong'. Tiyudo ka kanise gi nitiere moko ma koro gikalo tong' mokalo kata mana chik mar piny kata mar oganda. Koro magi gik ma warango kwa yudo ni jogi ok dwa somo muma, tipenjo ni ang'o momiyo ok dwa somo muma, be gin jokristo adiera? Mar ariyo kichako yudo ni gin ka gikier to ok gidwa nokwergi, tipenjo ni ang'o momiyo ok gidwa nokwergi? Ichako yudo ni gin gigeno kuom dhano, ok gigeno kuom Nyasaye, nikech iwacho ni jatendgi no kik imul jatendwa no, mano ng'at Nyasaye, to samoro moko kuom gi kawo ng'ano kaka Mesaya. Kisekawo dhano miketo kaka Mesaya, mano koro nyaka wapenje ni mano koro ibayo. Mago kanise ma waneno ni ang'o obayo yo. To mabende Jael ng'ato bo penjore, aneno ka sawa bende dhi, adwa ni wedwok penjo moko ariyo ka watieko. Joma ntiere oko thothne fwenyo gima rach e kanisa no, kendo digomb ni mondo kata ken watni moro mantie, digomb ni mondo igole mondo koro owuog e kanisa no. Inyalo konyo nade? Nikech in ka inoko tineno ni ntiere shida, ng'ama ntiere iye to wacho ni anantie makare. Chutho en wach matek ahinya. Mokwongo, chongi gi lo ilamo ne ng'ano, nikech Nyasaye to jang'uono. To lamo konyiso ni lamo kiling', ilamo tipuonje, nikech mokwongo kiseyudo ni giwe muma, to koro kete machiegni ilombe, nikech gima samoro wajatimo marach ni kwaseyudo ni jogo donje e dinde machalo kamano ma waneno ni gibayo, to wakwedogi. Kata samoro kokwedogi to wabedo mager kuomgi, wachako soko weche ma waneno ni richo kuom gima gitimo no. Chutho samoro kidhi gi yorno to nyalo riembo ng'ato. Koro mokwongo walombgi, nikech Kristo wacho ni waluonggi gi hera. Mar ariyo, jogi donje kanisa ni nikech nitiere gima gionge go ma gineno kanyo. Sani piny tek, ma samoro wacho ni aonge pesa madhi osiptal, koro kosenyise nitiere puonj mosepuonje ma omako mopong'o wiye. Koro in kidwa konye to ketne muma, kitemo yaro ne weche mopuonje go ilerne, nikech samoro iyudo ni koro gira gik ma ng'ato wacho sate tiyudo ni puonj maduong' manie iye onge. Koro in ka in gi puonj mar Biblos, iwacho ni in itero ne adieri mar Biblos, to nyalo konye. Mar adek, ji aina gi iyudo ka gin gi luoro mang'eny, nikech kata luoro to ka wuok ka we kanisa ni donga dhi tho, to koro ji wejowa gi muma, nikech buk mar Timotheo 2 wes achiel, second Timotheo mar 2 chapter 1 verse 7 wes mar 7 kare achiel wes 7 wacho niya, Nyasaye okomiyo wabed ngoche, to miyo wa teko gi rieko to gi ritruok. Koro waywayo gi wach Nyasaye, koro nyiso gi kik ibed maluor, kata kiwuok ka Nyasaye pod ni kodi, nikech Nyasaye ok ochuno ni nyaka ibed e kanisa achiel ni. Omiyo koro itemo nyiso gi ni tin dong ineno gima Nyasaye momiyo ji rieko, kata dakteche go dong Nyasaye momiyo gi rieko ma gikelo go yath. Koro tiene niya, watiego gi, waywayo gi machiegni, wayango ne gi muma, to waketo gi e hera. To mano nyalo miyo ng'ato pache lokore. To kwa dhine gi gang'enge, to wabro medo riembo gi. Mogik, kikiling', kineno ka gimoro dhi marach machiegni kodi, kikiling' aling'a, nikech kiling' to kara kamoro kiwuoyo, to wuoyo ni no, wach miwacho no nyalo kelo konyruok. To ling' mari no tiene ni, wach ni no tiene ni inyalo dhi kata mana e bad sirikal moro
makoro ne ineno ka koro konyruok ma wayudo Migori ka otimore nikech ng'ato no wuoyo kikilingalinga. Erokamano ahinya. Maendi tadwa ni duokna gi dakika achiel. Joseph mawuok Ndhiwa, ipenjo ni ere kaka wadwa lemo nikech jotend kanise motuchgi onge puonj malong'o. Koro wayue dala kik walem koso watim nang'o nikech koro sani false preachers are taking advantage. Ing'eyo ni false preachers ok ochakre kawuono. To mokwongo ni weche mag Nyasaye kata weche mag din kata mag roho ene kind ng'ato gi Nyasache. Samidi kata mana lemo chokruok mar oganda muma e mondiko ni kikipogri gi chokruok mar oganda. Saburi 133 wacho ni mano wach maber manade ko wete obet kamoro achiel. Ing'eni bedo kamoro achiel no tene ni konyowa mondo ibed gi liet mar Kristo to ng'ato bedo gi liet mar Kristo to wajolore. To kibet kendi to yot mondo iluar. Kata kamano kikibede chokruok mar oganda ni ini wuon okidwa somo muma ini wuon kindi gi Nyasachi. Work out your salvation with fear and trembling. Iwacho gi dho ngere. Iwacho ni yani warruokni ini dwati rewatru ibro rita warruokni gi lemo to kitomo wang Nyasaye. Ok dakwer ng'ato ni kiko wedhi kanisa. To chokruok moro amora ma intiere. Iwacho ni wabong'e gi golemo ma ginyago. Omiyo nyaka ipenj ni to lemo ma jogi nyago ni en olemo matera e polo koso mainya. Mar ariyo en olemo makonya nikech ing'eni kata kanisa kata joote mag Yesu dong ineno ka ne gikonyore ka ng'ato nigi law achiel to miyo nyawadgi law to in ng'ato kiro ni en okawo mana kuom to en mochiwo onge. Omiyo ok dawach ni bede ot oyo kiki bede ot to many Nyasachi in wuon kindi gi Nyasaye. Ing'eyo kanisa en chokruok mar oganda en gino koro nyaki non ni to chenro mar kanisa ni to siro mare en ng'a. Ka siro en dhano to ringi many kanisa mochung' kuom Kristo mogeno wach Nyasaye masomo muma kendo nono muma kendo gimanya dieri kaluwore gi teko ma Nyasaye gi teko mar roho ma Nyasaye nochiwo mondo konywa e weche mag chuny. Kare kabisa. Erokamano ahinya Millicent Otieno kuom ketonwa ler matut ewi weche gi eki mag alam kanyakla kod din mabende mana kaka iwinjo ka wacho ni luri kanyero gi gik ma ondik e Biblos. Kik iluwa ni to ng'ama yalo timo gike to Biblos bende wacho gik mamoko mopogore. Erokamano ahinya Millicent Otieno mabende watwak godo e chenro ni mar Mine Wacho. Kwa duogo to wadonjo e Pau 2K.